Pimria nera til minene to be ni nyalo rwako wuoche ni. Asebedo ng'at manyalo bedo kate groups mag people sometime. And I do feel people saying samoro kone kata ka ng'ato wuoyo marach, tiwinjo ka ng'ato rush ni ng'ano gol kae bwana, ng'ani gol ka. Then mano koro winjo morem. Ng'at ma Nyasaye omiyo rieko gimomiyo wabedo counseling ni nyaka Nyasaye miwa rieko mar neno gik moko matut and nyaka puonjwa unite ji together. Mane kama shida nitie Sipros. Nikech ji paro ni en somo, but oken somo. Rieko matut Jehova Nyasaye ema chiwo. To biro mi rieko mar tayo oganda. To kikawe kisombi tidhi kethe. Koro anakwayo. Ni Solomo wuod Daudi nokwayo rieko. Abenda kwayo rieko ni oganda luo. Ni mondo miwe rieko mopondo. Mondo ne gik moko matut. To kichiemo to bendi chiem ke